ni distinct to giriwore gi sirikal maduong'ni. Bagni ma wan go nitiere kendo bagni nitie mana kaka iwacho Sharon. Counties naneno kochiwo notice ma ndalo 14. To mano yudo ka counties osebedo ka chandore chakre higa mokalo. E sama wantie ni counties wa nitie mapoko yudo pesa chakre November, moko nitie mapoko yudo pesa chakre December. Omiyo mano nyaka kel bagni. Emomiyo governors magin jotend counties nogolo notice ne sirikal. Tadwa na wach ni oganda wa ni bagni momago counties. Chalo mana ka gima kisungu wacho ni history is repeating itself. Endalo machon nosechak gik maniluongo ni regional governments. Ne waneno ka gima timore sani notimore ma governments gi nogo piny maji mane girumo maji odok e sirikal achiel. And bende nyaka jothuru wang'e ni ng'atno motelo sani gi jok motelo sani e Kenya sani ne gin jok mane ok dwar devolution. Sama ne wadwaro devolution ne gin jo no, wan jo yes. Koro wanyalo wacho ni ma ena strategy achiel kuom chenro mar sirikal masani mar thung'o counties mondo counties otho mana kaka Maka notho in 1966. To kendo adwa na nyisi ni bagni mar counties gi pesa poko migi to nuneno kata ka pesa mane waloso sani be achiel ka chiel